Mnagani. Jaod bura ma Wajir North Ibrahim Sanei oseo jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kuom chung' mare ewi wach mar golo omenda mar NGCDF e lwet jood bura. Sanei wacho ni omenda go osekonyo e chwalo dongruok e kuonde chung' od buche ma pacho ka, kolero ni jood bura biro rieyo chike omenda go kaluwore gi ng'eto mar doho. Osiro lwedo okang' ma sirikal mamalo geto kao mar chogo sub-county moro e alwora ma nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Mine is to request the former Prime Minister Raila Amolo Odinga to rethink on his position on CDF. CDF is the best thing to have happened in this country. CDF has done much. It is the only reflection of equity in this country. Without CDF, there is no equity. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago ka ayudo ote ka mar Oraro wuod Nyasiaya. Jama Biju Asembo wacho ni en gi jaode Violet Oraro mar Kabocho Bera kendo gineno migago e yo makare. Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni en gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Otongo ka gineno migago. Kaeto machielo wacho ni nyinga Arusha wuod Kanyimach wacho ni ler mokalo. Wamor ka kukelo nwa habari an Pastor Omondi Otiche aparo ni nuori aparo ni mano nuore kendo ka kuom mano wadhi e yweyo mokwongo to wabro duogo bang' thuolo machuok kik idhi mabor. Mwezi kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072-638-838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Anodo wacho ni wachni mogik kae. Wuoge altar. Nikech ka chopo kanyo, tayudi kichung'e altar. To anabro timo ni gimoro malich ahinya, maonge ng'ato ng'ata dalo kata chiel mabro timo arus kendo. Machigni Nyakwaramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. E kaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek Nyakwaramogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwaramogi Jwang' Friday and supuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to kok ginen machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit.
Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV.